Komachielo ne obila komako rekod tend loch nanga timo nonro wi tho mar miyo moro ma nitiere kind higni 30 ma bende nokwany ringre ot machon ma bende ne osekuong ma ok opuodhi kod njaga e chiro ma Sibuoche West Kanyamkago e sub-county ma Uriri. Ruoth kata jalup ruoth ma Kajulu sub-location Charles Onindo owacho ni pok oyang malong'o gima dine akela tho mar miyono ka nonro koro osechak tim. Report ne oyude ko tho achiel kuom udi moko mar Sibuoche market ka imonege malong'o pok ofwenyore. Koro wasetudre gi OCS ma Uriri kendo bende anyuola mare wasewuoyo godo gin kama bodi nitie. Gie sama wuoyene watimo nonro wan wawegi kaka sirikal me kor gweng' kendo OCS bende osetudre gi DCI bende bire wang'ayo ka. Rumors nitie kamano ka ng'ato osetho to nyalo wuok awuoka nikech mamani owuon bende madho gik makethgo. Kata kinde moko ne wasemake ma pod en gi kes e court mar weche mag uso njaga kod madho. Familia moro e gwenge mag Ebubai Musitinyi e gwengego mag Vihiga ywago wuodgi ma jigni 26 ma bende chichne okawo ngimane ok owuon e yor deruok kaluwore gi ruoth ma gweng'no Paul Opiayo. Jagono ne okawo ngimane ok owuon okinyi ma kawuono. Opiayo wacho ni kata odoko ni familia mar jagono pok oyango kapo ni ne nitiere gwandruok moro amora mane nyalo miyo jagono okawo ngimane ok owuon. Min ode to wacho ni wuon pargi ne odok ot kachalo ng'ama ne ochwanyore. Nimepigiwa simu na mzee mmoja anaitwa Cosmas Okwayo kwamba mtoto wake amejiua. So nimefika kwa boma nikaona kweli mtoto amejiha, na mzee anasema hakukosana na mtu yote. Hata bibi nimeongea naye anasema hajakosana na mtu yote. Lakini tangu jana atoke kazini na anakuanga fundi wa manyumba, alikuwa na wasiwasi mingi na simu. So bibi akijaribu kumuuliza kuna shida gani, yeye hakumwambia kuna shida yote, lakini alikuwa na wasiwasi sana. Akakaa nje kwa giza, hata taa sasa security akakataza wasifungue. Sasa akashindwa shida gani. Opiayo okwayo oganda mondo mi kik ling' ka gin kod chandruok moro amora kendo mi gitem giyud ng'ato ma bende ginyalo loso godo moloyo kawo ngimagi oko. Wamelala vizuri, ameamka mwendo wa saa 10, akasema anataka kwenda kazi, anafanya kazi Siaya, anaenda kupanga vitu yake vifaa ya kazi. Kumbe ndiye alikuwa anajipanga na akaenda akajinyonga nyuma manyumba. So ningependa kuambia tu vijana wetu kwamba kama kuna shida na familia ama kama kuna shida yote, tafadhali kushare na watu wengine.